Odhiambo manyoro nwadayo dho James Orengo mabende notwak kod jafwambo marwa Chris Owino bende noloso wach kotendre kod wach mabende samoro no okopure kata nok okere yo makare wach ng'anyo nacho ne nok onyiso oganda mar mondo mi owuog oko mano mar mondo mi ong'anyo amando kang'eyo atemo na nyiso jowa ni nyaka walokuru pattern. Yes, kata muma wacho no, there's a time for everything. Okay, it's a time for everything. Okwanyal tiyo kod same tactics, same strategies. So times to say change. Times to change kabisa. Okay? Okay. I'm not saying kitanga luguru nganyo. I think it's nganyo asa tumo mang'eny. I've even led them. Bangi year ma 2020. Nganyo team 2023 ni. At one point, I almost remained alone with Jacob Raila. I can tell you. To manganyo kanya luwe sana. Gimadunga henya en koro nyaka walok pachwa. To madunga henya koro wa focus kata ma liberation movements ati kukuru. Liberation movements. Which ODM is like a liberation movement. Liberation movements cause achieve goal margima liberation. Tonyaka focus e weche mag governance. Winjori? Nukuse kede bungu, bu loyo, lwen. Kuro reality nyaka down on you. Governance. Sani anugapasha anti-mar governance. Jaluo nyalo tiyo nade kodu tuolo maginigo migepe opogore sirikani opogore ma counties nyaka ma national to make a difference in lives miga jowa mane maduong' ahinya. Okay, to joma dwa ng'anyo bende thuolo ntie ke chiko yienigi nderni okolor nderni pod ntie, the streets are still there. To oknyal drag community agenda moko clear mane gimante mawacho. And one good duty kaka leaders to miyo jowa guidance. To mano wabiro temo kawuono ki urucha nyaka chieng. Gisani our best bet and bede sirikal mantieni forming a coalition called President William Ruto. In fact, I support gimayande ngane wacho o Enrico Sigei kama Mombasa. Any broad-based arrangement in the corona will be transformed into a coalition. If you ask me, a pre-election coalition, man called structures. In fact, we should be talking about negotiating a coalition. Sani, which time in the ungi. Anapo uraja jama wacho, no reach 2027. Amana kumaungi, which one is too far and too late. Gisani, only be no bit of pain to watch to negotiate a coalition, pre-election coalition called UDA and other like-minded parties. Mwadi the year kawan strong or lost serikali mondo jowa or you development mane madunga inya ngechi ywak madhi mbele gi mag tije gi okbirum but they'll become worse kawani koyo to be the serikali doesn't mean nyaka bedo Wandayi kata Mbadi ministries nyalo bedo anybody else nyalo bedo Sharon. Okay, nyalo bedo ngamachielo Jaluo. Oh, come on. Thank you very much. Erokamana inya Mheshimiwa Opiyo Wandayi.